Nyikwa Ramogi kawuono chenro marwa mar ng'e gwengewa warango nying mar gweng' miluongo ni Kondo Nyigweng' mayudore e kaunti ma Homa Bay. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miwa sigand gweng'no. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Migori kuma ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Kond Nyigwen mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Kond Nyigwen, iparo ni ang'o madine mi chak gweng' ni Kond Nyigwen? Wagoyo ne mbaka mokwongo kod jodak maluorani. Ne nitiere jaduong' moro mane lokoga gwen to kona kacha cha ema ne oritega gari moro mane iluongo ni Homa katere Kisumo. Koro mano emomiyo ang'e ni ka ochak ni Kond Nyigwen. Koro kapenjo wuon para to ang'o momiyo ka iluongo ni Kond Nyigwen? To okona ni nitie ng'ato ne loko gwen ka to kaka ndalo machon ne means of transport ne tin. Koro nobiro choko gwen ka, joma nigi gwen kelo uso ne, joma dwa nyiewo gwen be biro nyiewo ire. To gari ne tin ma koweyi achiel to kiny koro nyaka kiny koka ichako yudo gari moro. Koro nobedo ka gwen ni ka moko nyuol kech samoro moro ne ng'ato okelo ka nigi dich. Moro osechako nyuolo tong', mochako nyuolo tong' go koro nowe aweya. Onera moro ne nitiere ka maduong' kabisa. Koro nobedo abeda tie manera no kanye moninde, kanye modake, odhi otero gwen Kisumo to oduogo. Chakre mwaka 67. Koro kane gwen mane dhi Kisumo, koro ne nitiere jaduong' moro ka Naluoch. Koro Aluoch ni ema ne loko gwen ka, to kae mane ikawe gwen, gwen mane a koni to gi koni. Koro mae mane omiyo iluongo ka ni Kond Nyigwen, en e kama ni gwen te bire. Ne nitie onera moro e tiende kacha cha maduong' kabisa. Koro onera ni niusega gwen. Emomiyo waluonge ni Kond Nyigwen. Ng'ato ne ni gweng'wa ka, ne en gi dhako moro thurwa ka notero nojaka diang'a to niluonge ni Aluoch. Koro Aluoch ne loko gwen to nokele tie onera moro ne ni ka. Kaka be napaya ne tin, apaya ne luwo ding dalana kamoro kacha. Koro e kama ne ikawe gwen matoka ne a Homa Bay niluongo ni Homa. Koro otoka no ema ne kawo ne Aluoch gwen kaeto ema koro ka nomiyo chak Kond Nyigwen. Koro Aluoch ema notego ka ne Kond Nyigwen kaeto jakojwach moro be ne kelo sitrep. Koro ne chungo ka jot mitokni kawo kaeto ochako okelo gi duka. Bang' winjo paro mopogore e wi kaka jogweng' oselieko pachgi, Nitie jo ohala moro noa Kisumo mane dwaro gwen. To karwa ka ne bungu kabisa. Mane ok onyal wuotho ka komanyo gwen, ere ng'ama nigi gweno, ere ng'a nigi gweno. To nodonjo ir ng'atno kaka an kama kaka koro ubiro dalana ni. To koro jaduong' adwaro gwen. Ere kaka anyalo nwang'o gwen? Koro kadwaro gwen nie, mano kona kacha cha. Nitie onera moro, yien moro nitie kanyo maduong' mane chalo kaka stand ma ji bede kaka wabedo kacha cha. Koro kosewacho ne ng'ano ni en dala ng'atni. Koro ng'ani wuotho kokwanyo ng'ama nigi gweno, ng'ama nigi gwen. An gi ng'ama dwaro gweno to kikele dala ng'ani to kae to dala ng'ano ng'ano wacho ni aa apaya nitie ka moa Kisumo modonjo Sondo, Kadongo mabiro Mawego. Koro adwa ni mondo utim kama. Tie onera maduong' cha ema koro ji dhi bede gokinyi to jomoa kokwanyo gi gwen kelo ka. Jomoa kodumo gi gwen kelo ka. Jomoa owiro gi gwen kodumo kelo ka. Gi kabondo maka, jomoa Karachuonyo Kobuya kelo ka. Ka otieko kata juma achiel to osenwang'o osera madongo dongo nikech ne gibiro gosera otete moko madongo dongo ka. Bas koro kod ya Nairobi tiluwo apaya madhi ni mae. Inyalo ng'iewo gweno kanyo kapok gintie kanyo. Kod ya Homa Bay kidhi Sondo, idhi Nairobi, idhi Kisumo, idhi Kericho, ne ging'iewo gwen e kona kanyo. Kanyo kona. Dona ka en kona. To ng'ama ne dwaro gwen go ne ok owuotho e mier. Jogweng' ema ne tero ne gwen. Nikech en kona, to ne en kona ma gwen ikele e tie yien miluongo ni onera. To onera no ema ne chalo kaka bus stand. Emomiyo kanyo oluong ni Kond Nyigwen. We koro wawinj anena ni gweng'ni ma kond nyigwen humbe landore kod weche kata timbe mage. Wapuro mariwa ka. Ka wasungu ne dhi kamoro nodino to ne biro ne ogero hema moko ka. Koro kae mane giluwo ka gidhi. Oting'o gwenge karibu 5. To gimomiyo koro landore, tich wan gi tich achiel mar kuoyo. Kuoyo ni e gima watiyo ga tich maduong' go ohala bwagoye e center wane. Bende wang'ere gi pur mar pamba be konyowa. Mawembe gi avocado, njugu chiek kae, bando to ok chieg ahinya. To bende kond nyigwen osenyuolo dongruoge e ngima jodak malworani nyaka ne ochakre. Kond nyigwen ka waneno ka gik moko osemedore machalo kaka skul, osekelnwa bathe ka orphanage miluongo ni Ongoro, wayudo mana ka osiptal bende wan go ka. Kae nok chal kama, kata joma ong'e area ni, ka ne en bungu, ne onge kata yore, aneno ka yo osekalo ka, sani nyalo a Kadongo midhi moriere nyaka Kindu Bay kiwuotho e lam. Mano chon ne onge. Yore mopa opagi osedonjo ka, wan gaswekre inyalo go ka chon ka nidwaro chiemo kata wendo moro limi wang'o nyango ka nyaka Kochola. Aneno ka wan maber kata dukni. Kata kanisni ne waonge go. Ne wan gi sikul achiel mane en Kauma gi Mawego. Sani wan gi dongruok, wan gi sikul achiel iluongo ni Odino, achiel iluongo ni Ongoro, wan gi private school gi be wan go mang'eny ka. Sani lam nitiere. Ineno kata ka geche kadho ka, classic gini kadho ka, buses kadho ka, kata kidhi Nairobi. Chon wadhi nyaka dini Sondu, nwadhi Sondu, Kadongo, Katito, kidhi Nairobi. Rem mage ma pod gin go e gweng'ni ma kod nyigwen. Wan gi shortage mar pi. Pi ema chandowa. Pi onge area wa ni te. Wagombo ni Joramogi ka ginyalo konyowa kod nyigwenwa ka, kata sirikal ka nyalo konyowa kod nyigwen ka, to kelnwa pi moro mokuny, mok ni ndalo chieng' pi onge, ndalo koth pi nitie. Security watin go kabisa. Ka mondo iyud security en mana chief kende, gi assistant chief. Wadwaro police post moro mondo obi obed ka, manyalo konyo ma kata ka ng'ato nigi shida to nyalo dhi konyre mapiyo. Machielo wadwaro technical. Wan kene wan mana gi Mawego. Wan gi chiro kanyo miluongo ni kond nyigwen. Mine nitiere matin matin mabiro. Giuso chieng'. Koro kanyo bwadwaro chiro moro. Nikech kama wantie ni wachulo nyaka osuru. To wadwaro chiro mondo mi oketnwa manyalo konyo minewago. Sani be king'iyo minewago uso ma tie ndara. To onego migi chiro moro mondo mi moro obed kamoro monyalo timo nade, monyalo use. Mopogore gi dho ndara, nikech dho ndara gari monyalo lose control to nego mine te. Awakwa sirikal ni wan gi sito mar pamba. To en sito machon. Awadwa ni mondo gibi mondo gilosnwa sitono mondo pur pamba odhi nyime. Mana kamano, nyakwar Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kawuono ka ilimo kata iwinjo kama iluongo ni kond nyigwen, to ing'eyo gimomiyo ne ochake ni kond nyigwen. Omiyo, kik idhi mabor, med ikete mana e wang' jowi mari mar Ramogi, nikech kae ema juma manyien bende aduogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma. Wadonjo e weche mag ohala ni doho mamalo koro puodho nyiewo mar ochele maromo tan 250,000 kawuok e pinje maoko kuom dweche 3.